Kawuok e kaunti ma Nyamira weche mag thieth. Ng'at achiel nowito ngimane ka mamoko adek oyudo hinyruok bang' oula lwaro kor ot e kar dak ma Ruaka e kaunti ma Kiambu. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi onyiso jodak mondo miwuog e kar dak ma kono nyaka jogedo yang rang'iny utego kaber kendo ok nyal kelo masira ne jodak. Wamatangi oketo jolony mopogore opogore mang'iyo rang'iny mag utego kod mantie alwora mar neno ni utego ok nyal kelo masiche e kinde mabiro. Nataka niwaulize kwa heshima, lakini pia ni amri ya kwamba hakuna mtu hata mmoja mwenye atarudi kwenye nyumba ile block na hii block mpaka tumalize ukaguzi na tuweze kupatiana barua ambayo inaonesha ya kwamba hiyo nyumba ni salama kwa mtu kuishi. Na kwa hivyo nitapeana mkasa ya kwamba tutapatiana masaa mawili. Kama kuna vitu ambazo ni za muhimu ziko hapo ndani, tukiwa hapa kabla hatujatoka, ile vitu yako ambaye ni salama, ambaye unafikiri ni ya muhimu kutumia, unaweza kutoa na kutumia. Nyakoro mugi kaunti pod wantiere weche motenore kod